To koro seche ma jatend piny wuon wacho ne ji ni ka nitiere ng'ama olal to mondo nyisa ka gima en ok ong'eyo. En wach mar ni otemo wuondo jopiny koso nitiere adieri ni gik moko nyalo timore ma ok ong'eyo. Nitie gik moko ma ka in jatelo to jomoko kata maparo ni mane kaka gikonyi nyalo timo gik maricho richo e ng'eyi. To ka koro jatelo maber kifwenyo to nego bed ni jogo kata chiegni kodi tikawo negi hatua. Wan kaka chama mar ODM nyineno ka jatendwa nyicho kawo okang' motegno mbele mowacho ni Inspector General mar Police nyaka wuogi and nyineno kogole or resign. Iwinjo, so that is a step ne wan kaka chama mar ODM ok wan ready with the police action. Iseneno ka nitie kata ogul moko magisedo ka gidwaro ni pod nyaka gol. Kendo nyineno ka jatendwa osechung' mowacho en our stand. Kata ka nchi wabedo as Azimio, our neck and the parliamentary group nchi nobedo ga resolution ni joma nchi ohinyoregi haki margi nyaka non kendo nyaka sirikal kaw hatua mondo ne kaka gibedo ichulogi kuom hinyruok ma gibedo go to gi lal ma familias go bedo go te. So mane stand maro. Kata kineno kwa donje sirikal to mane kuma wadhi. To jowa mabe owuok e chama marwa modhi e sirikal ong'e stand marwa and policy marwa kaka ODM. So kata ka gidhi kucho to wang'e gidhi timo gik ma jopiny dwaro ma inche jopiny ywagogi. Ok gidhi kucho ni they are part of that government.